Tend arita kwe e boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi ochiwo lipot ewi okenge ma osego e kedo kod kweth ma nyithindo modonjo e mahundu midendo ni Mawoza ka nyaka sani gisemako jokanyo 350 mag kwethno. Moses Kosgei ma en kamanda mar obila e gweng'go wacho ni achije nomaki apedha mane oriwo kweth mopogore opogore mag arita kwe kaachiel kod jodak ma gwengego. Kosgei okwayo bende jonyuol mondo mi owe pando nyithindgi ma bende wachore ni gin moko kuom achije e timbe mag mahundu. Ka giloso e boma ma Malindi, jotelo mag gweng'go okwayo jodak mondo mi okony e jiwo arita. As a team ya members ya Watamu na tumekuwa huko tukiungana mkono tukitoa wale wahalifu, na nawasihi nyinyi wote wa Malindi tuungane vile Watamu tunaungana. Extent unajua Malindi it cuts across mpaka huko Shakahola, na mnajua ile dini potofu inaendelea huko pande wa Shakahola. Nimeshakwenda katika manyumba ya watu fulani, watoto kwa sababu wanatafutwa na mapolisi, ni nyinyi wazazi munawaficha juu ya dari ili mapolisi wasiweze kuwashika. Munawaficha wale watoto wenu, na nyinyi mnajua wale ambao wanaotatiza mitaani, lakini kila mtoto wa mtu akishikwa, kila mtu mtoto wake si Mosa, mtoto wake yeye si mbaya. Hatuwaonei, tushirikiane. Tunasema tushirikiane. Sisemi kesho mtawavunjia nyote, lakini tushirikiane, tulete usafi. Wafanyabiashara wale wakubwa wameshaagiza department ya trade iandikie kila mwenye duka hizi barabara aweke taa moja kwa duka lake hapo nje usiku liwake, ndio mji uzidi kuleta. Na tutakuja mpaka ofisi ndogo. Kama una duka na lina taa globu moja hapo nje ili kuweke mwangaza, inagharimu pesa ngapi?